kaka organizers mag Luo exhibition of artifacts and pictorials. Yeah. Be neno kan tie siso kuom joma nobiro mar ng'eyo culture, timbewa kod gik moko duto mag oganda Luo. Nitie siso. Ne gidwa gima tim nitie. Ka chako ka gibiro mokwongo, ing'e mokwongo sama ng'ato donjo to okia ni man kawo magi tang'o. Ji mang'eny bende penjo to magi ang'ogi. Koro kochopo to gichako neno artifacts pichego. Oneno piche. Kara ma piche ng'ama mano konyowa. Mar ariyo kod pictorials go gidhi neno historical records gigo mbaka. Ni kara ng'ani ng'ama hama, ng'ani mano konyowa. Then bang' ka dhi mbele wang'eni kubiro nyaka kubiro gi documentaries. Pakoni kauno siepa. Adwa ne kubiro ko wase kapte gini wabedo gi documentaries. Iwinja. Masa ma nitie joma neno gima timre to jomoko tie kono moro gineno documentaries ma record. Machal hama. Documentaries mag Joluo nitie mang'eny. Nitie sani koro timo achiel mani. Nitie jadha moro Kogot notimo moro nodhi ga Uganda. Osetimo mang'eny. Nonego bito lewa leo kobiro. Nitie Irene Aya nya chol. Obende documentaries mang'eny. Koro mago kwang' ne waketo koro bedo session ma kok chiol gi neno gimoko wuothi bende neno documentaries. Koro mano konyo. Ber gino documentaries go gi historical issues. Koro joma land libraries Luo land kuonde moko gimo neno karo ka documentaries waketo e libraries mekwa. Kete library mandalo ni ok en somo kende. Sama kidhi soyol gi somo tineno documentary, neno picha. Iwinja. Ino kata buga manyisi ni. Ino bugni. Ok en na buk kende. And I make sure no ojandi masani ohero gik ma documentary. Koro e bukani waketo scan nen man. Scan. Koro na modern thing. Koro ng'amol gi somo to one ji wachang'ono. Iwinja. Koro documentaries mo bet gogo bro konyo ji in future again e libraries ji neno gi kadhi mbele. Koro community libraries bro benefit from these documentaries to gubuge bende. Ke jomuso buge gi bangwa wacho waneno buge gi hotel e libraries mako ma Migori, ma Homa Bay, ma Kisumu kata Siaya. And abu jo county executive officers ma concerned education. Ang'e some of them. Or this time mabu work on mabero mondo gigo bet kuonde go konyo ji. Mani winja. Mano hard documents. Now exhibition kako dhie and dhano kako nyolwa duto. It was called hard copy and soft version. Hard copy en gima nyisi mimulo gi to kon tieng moro soft nango jolote wan go thum thum nyatiti nitie thum gita thum pugre koro thumbe go konyo koro thumbe go gineno thum koro bedo music nitie part ma music iwinja koro music biro keti nyatiti benga thum mandalo gi duto jo thumbe machon duto mong'eyo kaka chakro Lima Nditi gini ka Kabasela Musa Juma, Owino Misiani, Ramogi duto mago te music bro kete jowane. Kore kantie stories moya ner mano soft skills. Nikech kudhi exhibition okena neno gigo kende wazemo kutima na ndio biro. Time mane kinde mana koromo. Gibo biro go waya mbaka. Obe piny kanya piny mbaka lwanda magere chal nadi wabet ogon sagan wala nagere. Story manyam godone chal nadi jibet kama. Story wasim manyam nadi jibet. Koro mago bro bet piny konyo wa kubiro in future.